machiegni Nyakwara Mogi kasani koro to wantiere e Chenro Moyiedhi kama wantiere koda wendo to kata kopogore gi mano to ing'eyo ni e Chenro Moyiedhi kae mwabetie wagoye mbaka wawinjoe kaka lwenje mwakale kod gik moko duto ka kendo mana kaka muma wacho ni ber dhiyo kanyono manitiere uyo nikech kanyono idhi puonjo mokwongo kaka ing'eyo ani luonga ni Josephat Odhiambo kata kier ni luonga ni Joseph Spice to daher mar kwayi mondo mi itigi namba wa mar WhatsApp ni mondo mi inyiswa kaluwore gi chenro kaka wadhi mbele gimoro ka gimoro. Mae en Lolwe TV, wantie Facebook Lolwe TV, YouTube Lolwe TV Kenya, wantiere Twitter Lolwe TV, kendo wantiere nyaka e Instagram mbui duto wantie en Lolwe TV. To kata sani kamineno wani wantiere e Lolwe TV live. So atiwa wantiere Lolwe TV ya kiwindo wacho to wachni kana neno e tuko to noduogo mako dhoga matin nikech kal winjo ang'e ni joneno to pok winj neno kamano mak mane yando nasedhi maneno to kapok odhi mbele kuongi nyiswa ni in ng'ama nade to iya kanye inyar kuni. Owari. Yes. Nyakwara Mogi Ajwang kae wantiere kod dada mowar kendo kakiwinjo ni en Nyauyoma Jouyoma tete mantie morwako u sani e Chenro Moyiedhi kama wadwaro wach achiel kachiel weche machandowa e ngimawa. Nyathiwa ok adwa na kit seche nyiswa ni ang'o motimore momiyo chunyi osechandore wach osechando chunyi ahinya en ang'o manotimore nyiswa nyaka joneno bende owinjie ni to en wach mane momiyo wach ni chando chunyi nitie gima notimre e ngimana kumane onego bed nayude dak to nok en gima ber to noduogo moketho ngimana kuom higni 4 ka sandora. Koro naneno ni bende ber ka share gi jopiny emomiyo nadhi ashare gi Ibru TV mondo nyiri matindo go kanyo mapok oyudo utegi kata madwa yudo utegi mondo yud konyruok koa kuom story madwa share kata masebedo ka share gi TV nikech gin gik ma kikia chike. In English wacho ni what you don't know does not kill you. Koro anyalo wacho ni mane gimomiyo na survive nikech nitie gik mane otimna manok beyona ma janyuol ka janyuol bende ok onego bed ni timo ne nyathi ng'ato gik mane otimre na e Kajulu kuom jokano mano onego bed nadhi dakie. Koro anyago ne Nyasaye erokamano ni nokonyo ngimana nikech kok Nyasaye no an dino seika kalure gi gik mane Kajulu otimo. Kajulu notimo ni ang'o? Osiepe ga moko Kajulu. Gin jo kano monyuolo Kajulu. Kamano. Anyako ni ngimana anyachako kuom ngimana chakre tin kana dongo an nyako maduong'. Kamano. Mama na ne en dhako mar ariyo, baba na ne en jadolo. Koro ne en gi mon ariyo, koro mama na ema tin to e odwa ne nyako maduong'. Mama na ni ne miya mbaka ni kanonyuol nyithinde kanochopo higa to ne githo athoya. Koro bang'e juoche ne gidagi ne riembe to baba ne tiyo Nairobi. Koro ne giriembe gikoni ma dhako ma iye otow jajuok ok onya rito nyithindo ang'o omiyo en ma nyithinde tho e dala ka. Koro lweny ne tek sana ma ne giamua riembe.
to anya koni piny kaendi kata ji timo ni manang'o ng'ata achiel nyaka ng'e yud mang' nochung' kode. Koro nitie yuore achiel manochung' kode mochako sayo joodgi ni yawa weuru riembo chi John to onge. John ni Nairobi, weuru jaode obi oriembe kende kaka nokende. To ne gidagi winjo. Koro yuore ni noamuko ni yuora ikri ateri ir jaodi Nairobi. Odhi oriembi gi Nairobi ucha. Mok ni kobiro to yudo ka jaode onge to nyathi bende ni waseiko. Koro kane gibiro Nairobi to mana kaka ng'ato nyalo atich. Ndalono donge simu onge, barua mendiko. Koro baba nochako manyo nyathi, ere ng'ane odang' ni otero chieng'. To ging'ise ni watimo mos, nyathi nyowaiko. Koro ne wabira nikech mama diri ne wang'o riembo dhaloni. To naneno ni mondo akele iri, mondo iriembe kendi kaka ng'ama nokende. Koro baba bende yo wang', chako dhawa. Koro wadgi ni bende saye ni an nasayo jodala ni mondo weye, wamiye chance mogik. To kata na yie ni ka nyathi otho wang'e, ta yie mondo dhi nikech ok wabisiko ka waiko nyithindo ka. Koro an anyalo koni nyuol na Nyasaye nopango. Bang' dweche matin, mama wa nomako ich na koro. Ma koro itero barua ne jodala, koni yach koro jodala koni dongo yach ga pile. Mano ok en gima nyien. Mama ne ich momiyo nyuoli makoro. Yes. To bang' kosenyuoli nyathi. Ero nyuoli e yor ono. Yeah. To nitiere gimoro matimore sani. Wachni mar dak. Ang'o ma ere kaka noyudoru gi osiepni? Osiepna ni ne watiyo China, ne wagoke barua China. Koro ne nitie osiepna moro manyarobuyu. To osiepna ni ema notudagi ng'ani. Koro un jo Kenya untie abroad. Yes, wantie abroad. Tamam. Koro ne en Kenya ka nodagi dok nikech ngima bende ok ne yot kocha. Koro kodagi dok to nyisa ni ayudo ng'ato kaendi thaga dwaro nyaluo wadgi en jaluo to dak Switzerland. Koro kang'iyo ir news osiepena te in ema yieri nikech nyako mamuol, in hard working, in responsible, okin nyar bayo, okidang' ni koni gi koni, duro Nyasaye. Koro aneno ni in mifit gi ng'ani, ma nyaka watugo ngere an ok adwa joluo to wanyiero kanyo koni Ruth bed ga serious nikech yiero tugo sana. An serious ng'ani thaga to akwayi ni mondo atudu kode mondo uchak wuoyo. Koro ananyise ni usani ya wasai aratimatima nikech kara wuoura mondo neni nitie gima setimo. Koro ema to miya namba na wachako wuoyo. Ne en Switzerland an China. Koro ne wawinjre ni December waromo. Mano ne en dwe mar 8. Koro December kaendi bang'e koro ng'ani ne en excited o introduce korgi. December when? December 2016. 2016. Yes. Koro wawinjre ni waromo dala to wakone sawa. Koro waromo. Nobiro December 22nd. Koro biro 22nd, 23rd koro mogodhiambo. To an nonyisa ni wabro dhi dala bang' Christmas. Takoni sawa. Koro nobira oda nikech en ng'ama odak oko higni te. Ngimane te ni oko. Oonge gimoro amora Kenya kata ot. Koro nanyise ni onge tiende mondo idhi hotel to an ka bia ot. Koro nobiro. Koro karomo 23rd owetene nobiro oda. To chako nyisa ni shemeji, mama gi baba dwari dala. Wakawi sani gotieno wateri dala. Koro apenjo gi nang'o miyo an dong' mayo wadu ma olalo at least onego beni gimor ni nyathi gi obiro. Ang'o miyo wacho ni an dong' wadhi kamoro achiel but mama gi baba koni kik waweyi nyaka wadhi kodi dala. Koro nwawuok juju kamano mwadhi dala. Koro kwa dhi dala to ne wadhi hotel nikech onge kata ot. Koro karomo gokinyi wachopo saa 9 gokinyi. Karomo gokinyi to igo simu. Ero Ruth, keluru Ruth dala. Ang'o miyo pok ukele? Ma bende nyaka nyiero chakoni jogi fani. Ang'o miyo gimoko mani Ruth? Yani in on demand. Idwari mapiyo piyo. An midwara piyo piyo. Ne ginyiewo gin jo kano monyiewo lo mangoleo.
koro gidhi, koro kwachopo dala mama mor, mama gonya kasi gala Ruth biro, koro ji omora, wacho ni okay, jogi johera, karana kia gimora mora. Koro kwachopo to wabet matin. Aya gichako ni Ruth, biyawnwa mesa koro. Biyawnwa mesa mondo wachak chiemo. Koro apenjo ng'ani George, koro ayaw mesa. Ni donge jogi ok chiem ga dala ka koro an wuoyi maduong'. Koro nyaka wayawne gi yo eka giluwo. Apenjo nang'o miyo an magimoko gi nyinga, donge ne wuoyi maduong'. Ni intima kaka gidwaro. Ni Ruth kam kate madh sip achiel mar chai mondo koro waluwi. Winye ni ine ja yauranga ji dala ni, ine ma wategemea hiyo. Koro amba tima kama nana kia gimora mora. Kendo karomo such lunch the same. Koro bi kata kuon achiel mondo koro waluwi atima. To awachi no siep nini. Ento kochaki ine michako. No gimoko mani Ruth. Koro embe na kanyo enbe na don't care onge gimodeo. Tambe ngena kia gimora mora. Koro bang' dala riyo akinyne gotieno no ka wadok e hotel tapenje ni wadok Nairobi kara. Donge aseneno jodu wadok Nairobi kara. To koni fadhili ne wacho ni kinyi gero ni Simba. Tako apenje ni dak ne wacho na kapoko ni an nakia an gi nyisa mana odhiambo ni kiny wagedo ne Ruth koro odogi. Koro kiny no igo simu saa achiel. Ruth ringi funde osechopo kae wadwa gedo ni. Timane chap. Koro giroka man kabiro to keta ni Ruth chak kunyo gur. Wadwa gero ni ot. An batima gigo. Koro adhi e jikon konyo ji kendo bang'e Ruth kara koro bi so yien. Aso yien awene funde tiyo kendo bang'e koro kaw mabati mi funde malo mondo odhi mbele gi gero ni. Koro an bende atima. Karama kia ni gigo ng'ama dhako konego beni timo. Gikami chopeno. Agombo mondo mi akwayi nyakwara Mugi Ajwang' mondo mi ing'e gimomiyo Ruth ochopo ka. Ruth ok ochopo kae nikech wachne en owuon. Mak mana ni Ruth ochopo ka mondo mi omi nyiwa makoka dongo puonj kik gikalie tem machalo kamano. Nyiwa masani dongo kik tigo e yo marach kamoro amora ma gidhie e keny kata kamoro amora ma gitimo e osiep. Kuom mano bed ka ineno kik wiwil ni mae en Chenro Moyiedhi kendo kuom wach ka wach ma inyalo wacho wabiro ng'iyo kaka ber. Mae tij WhatsApp wan go kani, Facebook wantiere iluongo ni Lolwe TV kata sani neno e Lolwe TV mak mani YouTube kende mopogore iluongo ni Lolwe TV Kenya. Nyathiwa mos kuom ng'adi na paro ne gini mae en kony. Onge wach. Koro ine miting'o mabati kimiyo jogo. Koro ine miting'o gimoro. An matimo gimoro. Mos mwala koro to ine midhi manyo ikel. Man mage mane ginyisa kuny bur so yien mi funde mabati. At the same time batedo ni funde gi e jikon. Koro ini kunyo bur, ine me kunyo bur, onge jok mane nyalo kunyo bur. Donge ni nyaka chak negi. Ato koro odni kayo nochopo same muone. Neno sut mabati. Nen mabati piny gi malo. Koro odni dhi mbele. Mondi oten mar mabati. E piny luo ka nitie ng'at magero ot mar korot ma mabati. Adier. Mano ger. Wadhi mbele. Koro ka bang' dala riyo koro wan e jikon wadich. Nitie nyieka mane okend gi nena bando. Owadgi jodo kenda bando. Koro chako nyisa ni anyalo wacho ni Nyasaye ne tiyo kode chiemo. Ochako nyisa ni Ruth bing'e ni kane pok ichopo Kenya ne wang'eyi. To pichni ni nitie kuma ne jogi otere mondo ginoni ing'e ni nyako machal nade. To be giduogi neno ka ina kanyo yani kuma ng'eny kia yore mag ajuoke gi nikia. Koro kane gisenono to gifwenyo kamano emomiyo idonje dala ni. Ma ibed ni nitiere kuonde midhiye ok dini donje dala ni. Koro apenje ni nang'o ni donge kamano tu talinga to penja ni bende ing'eyo ni sama ne ineyo ibiro sama ni goni simu ni Ruth ere kane giwinjo ni uneyo nitie gima ne gikete e dhot mikalo ne nitie yath bilo mane gikete e dhot mikalo. Mae en nyieki. Ma nyieka.
malu machore luwo chuori ema koro fuloni susi ogolo na si to ng'isa ni ing'e gimomiyo ne gimoko ni Ruth chiem Ruth yawna mesa dog ineno ka chiembi nopogore nitie gik manoketni ei chiemo mar rundo wiyi nikech apenje ni ang'o mago to nitimona nang'o gigi te ni donge mar rundo wiyi mondo ibeda ka yani gi kontroli gima giwacho mitimo ing'e ni jaodi ni madwa kendi donge ineno ko lalo oko higni karibu 30 enena oko koro ineno ka ogeng'o ne joma tindo gi yore makata nyombo gi gedo gimoro amora ji ok nya timo nikech en koro ne gidwa ni gigi samidware kaka first born koro represent ng'ani koro gigi nitimo ni ma mondo girundi maka giwacho matitimo koro anto gi chunya na wacho ni to koko ni jogi jojuogi ento dakana nikech kana ng'iyo kaka joodgi ng'ani norwaka jonyuolne mano penjo mariek malich iwinjo gima nyaoyo mapenjo kania ka nyieke ni ne wacho ni jogi jojuogi to kara nyieke ni ento nodak ka nang'o iwinjo mano e kaka ng'ato nego be ni penjo ok ikawa wachgi ka iwacho ni okay en kamano tingli hapana wani mbele nyathiwa koro napenjra kama nikech kana ng'iyo nyoro ne kaka norwaka manyaka jonyuol ne wacho nyaoyo ming'eni ne gate madala ka ine miya orangaj cha to ji donjo ing'eni ne mama maduong' e dala ka ma dala ni jok matindo go werigo ine miwuoyo ine first born koro gimoro amora midwaro timatima kaka idwaro koro an gigi nonyisa to ita tawinjo ka weche ka were ita kaka norwaka onyisi sani kikadewo koro amba chako paro ni kare gini ne fadhe wacho ni kike ji lage buoga ineno koro an ga ng'ama ling' gigi na ling'a makata George no ok na nyiso koro wadok waninde hotel odni ka norumo gi chako nyisa ni Ruth kiny wadhi dalau kiny wadonja mtoka achiel to wadhi Uyoma wadhi introduction koro aning'e ni joodwa no kanyiso ni an Kisumu an kama tanyiso gi ni okunya dhi dala wajugu kama nikech mano to ng'wech sana nyaka agone jodala simu giikre an naneno kaka nadongo naneno ka nyako dhi dalagi wacho ni welo luwa koro giikre kata mana ndalo 4-3 obedo kong'e ni wenda biro jomoko kawo kata mana dwe koro wandang wadonja mtoka achiel kama uteni warie dala wanadi ok nyalre udhi e chokruok kan udhi e chokruok to mano to nyawacho ni udhi e chokruok lakini ma udhi limbe ma or biro introduction or gi jonyuol ne te nyaka an imbi idho kode gari ka udhi kodi mano kinja nyalo wacho no wachno malong'o lakini wadhi adhiya mbele koro kanya manyalo koni wang'a noyawre akona okunyadhi koro dayo no chako penja ni nyawiyoma kwani ok wajobeche kaka in ing'eni ndisri sana okwan klasi koso nitie jok moko ma inyalo dwaro tero mokwan to abiro gi excuse ni madhe ng'eyo ok anya dwaro ni ng'ama dwa kenda ji ng'eyo nodak loka ineno koro ineno nodak Switzerland amba timoga biashara matindo China ok ahero ni jodalo ng'i kaka dak ineno nikech kaja introduction udhi wacho ni ng'ane ni oko Ruth bende ni oko gi kilago okadwa ni jodala ng'i kaka dak sani wanyalo dhi bang'e tok sani to koro gin bende gi insist ni hapana nyaka to ji ng'ere koro anyiso gi ni ji biro ng'ere to mana Kisumu ka dala wa ok udhi sani anya gocho ne jodala to biro Kisumu an gi wede mang'eny Kisumu ka makata dhok ne jogi oseiko nitie atia mudhigo mar ayie nen mar ng'eruok introduction nen ana ng'eruok ne gidwaro introduction koro ne gikoni introduction ae dhok bang' dweche 2 kama koro itero dhok koro anyalo koni kanyo to chunya nodagi agocho ne waya tang'isa ni waya an Kisumu ka to an gi welo moko kanyo to gidwa dhi Uyoma to atamra koro akwayo ni mondo wabi odi ema mondo ji oromie koro kata jo Uyoma dwa no bi odi koro mong'ise ni karanyo mera bi mondo wapangi kaka welo bro bet kiny oda kibos kae koro kana dhi to wapango gi waya tanyiso waya dira ng'ise ni waya adwa bedo kodi free ng'atni ok ang'eye malong'o
waromo arome simu to obiro oda to bang' ndalo achiel to kela ng'wech to kwa chopo ni tigedona to ot kurumo ni to idhi tim introduction ineno ng'wech ilago ndio ang'eni en gi return ticket onego bed no dok Switzerland but ng'wech ilano ok ane ka berna ng'ato ber king'eyo kabisa nikech ng'atilani gimoro nyalo timre to koro kinyo kadak kode koro ineno joyo makabro penja ni to joka Julu ka wacho nang'o ineno koro ing'eni ji bro judge wacho ni nyako ni dang'ni ok odwa tedo kamoro achiel nikech bro bedo bende wich kod ni akuro naseaye koro at least Kisumu kae kwa were to jodala ok bi ng'eyo gima timre koro adwa ni wagoch ne jodala lakini kik inyisgi gima timre nyisgi anyisa ni gin wendi gibiro koro ma nyise ni in ming'e jomonego bed ni bete introduction koro ma nyisa ni luong madhe luong nyieke go wadu to nyise ni dani ng'e nadonge lwet dani nyaka ma nyakota mane adawuok onego bedie nikech biro chalo nyathi monyuol e simba maonge jodala gi to nyise ni adani chalo ga mama koro ni nyaka bedi koro koni sawa kara mondo gibi wagocho negi wangiso gi ni saa 5 warom Kisumu bas kinyne ji oromo koro jogi koromo introduction notim maber an nadong' kawaya ji odok kuonde ma ji odoke koro kinyne ka nadok korgi George to achopo negi chala joma ni rita achopa ne tichako nyisa ni nyaoyoma odi oseru ing'e gima timre kawuono nyaka ininde odni onge kumidhi ninde giki wasegolo kata hotel kawuono nyaka ininde odni tambo wacho onge wach koro kara nitiere kuero manonego bena tike odni anakia koro gotieno kochopo to wawere kodgi kaka wawere ga ni wan wadhi ninde hotel wadhi nindo kaka nwawere ka koro giko ni en nduru maber wanere uru kiny koro kwa chope dir dala to ng'ani chunye nochunga dichiel to nyisa openya ni ruth imbe koro kaka in kaka chal idwa pukri ni ninde ot masuche rach tachako nyiero mano koro George wacho na to penya ni Ruth ng'ia na nyamama an kaka Switzerland aninde mabati mararacha kamai kwanza ing'eni odno ng'ich to maybe thuolnie ihe ineno suche rach mano kanya ninde odno timni ya wadhi hotel to kikinyis jogo waring wadhi hotel ai wabro mondo wuok e hotel ka gikia koro anyise ni anto aol awinjo ka aol nyaka na bida lauka asebedo ka tiyo ka punda wadhi kawaya ated ranu kendo koro sani e kiny onego bena dok Nairobi nikech nyathi oseyaw skul atero koro awinjo ka aol adwa dhi ninde room ma nyithindo ninde to nyisa ni bed king'eni ya kik madhe gi fadhe neni samedhi nini koro na Nyasaye notiyo koda naluwo tok jikona ma koro en mowacho ni kik madhe gi fadhe neni samedhi nini koro awe en odhi koro kana donja diere tok jikon okaluwo sitting room ma donjo kuma ne nyithindo ninde ma ninde piny koro gichal ka gima ne girito mama gi oyawo dhot to nene to penjo ni George Ruth donge ni e ot kanyo to ni nyaoyoma ni rikni osemondo ma koro otedo chai to ni donge no nindo kanyo to mama gi yowa chaka dhawo oninde oda nang'o namoni sana ninde oda to ode nasegero ne kanyo Ruth ni wang'e tek nade no dhawa kabisa ma koro en serious koro biro jikoni koluonga ka ng'ama dwa goyo lakini ninde odi ang'a timi nyaoyoma wang'i tak nade tanyira pe ni madang'ara magi ma serious lakini ninde odno to baba gi bende ka winjo to biro bende oko to chako dhawo koro anyise ni madhi iyowe wang' wadhi penjo wuodi gima nyotimo makosa ok mara koro kipenje to nyiero to ipenja ni notimo ang'o anyise ni donge George nokoni odno suche rach okonya Switzerland wakonya abroad waninde ot masuche rach donge kaka nowacho ni en wado waninde hotel but an naola koni anadhi ni to ne luwo kanye akoni donge na donja ot to okunu nena la ne ugomba kana donja ot manene to kwa wuon George wacho ni anyaoyoma onge wach kawuono nyaka ang'i ninde ot no onge shida takoni ni fadhi anadhi Nairobi sani okanind kai koro iya no wang' nikech ne gilwera sana kara igi no wang' ni okatieko gima nonego atieki of which an nakia koro kadok Nairobi to nwachopo
Nawe George. Kapok idhi Nairobi. Bol lamni Nyasaye nikech ka koro weche osedhi matek. Ka go lam. Ok olamni kata Nyasaye. Ini wuko ka gibagi. Awuka ka nyathina. To George nodong.